Anyuola moro e boma ma Nanyuki koro dwaro ratiro margi tok ka nyathigi manyako ne obambi, onegi kaito wang' ringre e ot moro mantiere alwora mar kanisa. Nyako no moseyangi kaka Christine Chelagat ma jahigni 13 notieko grade mar 6 kendo norito donjo skund secondary madundo ka masira no ero ne pod ok oyude. Kaluwore gi waigi Pauline Kinya mane owe Chelagat kod jowetene e lwete, nolero ni Chelagat nowuok ot chieng' tich ariyo tarik 3 dwe ni kodhi e choo to ne ok oduogo. Kinde nosudo kendo noyangore ni mach nomuoche kanisa mar KAG kendo jopiny nochopo mondo mi okonygi. Jogo nowacho ni ne nitiere jakuo e odno, to kata kamano ne giduogo giyudo ni ne en Chelagat. Penjo maduong' momako anyuola koro en ni Chelagat to dine wang're kende owuon koso jonjore ema notimo tima kamano. Umewaka moto, tulienda hapo kwa kanisa na kukawa kuna mtu amekufia hapo. Although hatukurealize ni mwanamke, tulikuwa tunajua ni mwanaume. Baadaye askari kukuja, tulijua ni mwanamke. Mimi kurudi nyumbani nilikuta mtoto hayuko, na sikujua kama ni huyo. Nilienda nikaripoti, na kuripoti nikaambiwa nirudi after 24 hours. Tukakuja tukaendelea kutafuta mtoto hadi kesho yake asubuhi. Kurudi kwa kanisa masaa ya saa 12:30 ndio tulipata kiatu ya mtoto wangu, na ndio tukajua ni mtoto wangu na mshukiwa ako ndani saa hii. Ile kitu tu tunaomba ni usaidizi, kama tunaweza pata. Tunaomba tu mtu wa kutusaidia juu sisi hatuna uwezo. Tunaomba tupate tu daktari wa kusimamia wakati wa upasuaji ndio tupate haki ya Christine na ukweli.